Kenya en achiel kuom siro madongo mabende siro piny kata siro ganda otenre gi ngima dhano omiyo en gino mabende hinyo ganda iwacho ni directly ochomi tir kendo en gima nyaka koro mul ngima wan wawegi omiyo wadwa twak e wach mosebedo ka bende kelo ng'ur ahinya to lakteche osebedo ka isabo gi kabisida penjo daktari kae ni chal ka gima idero gi koni to ng'ani be dero gi ng'ani be dwa mako gi wadwa winjo ni to osebedo nade ang'o ma ywak makamae ang'o mosekelo ywak makama Dr. Nicholas Odipo machiegni ahinya rameny piny kuom thuolo mokwongo erokamano mose nyikwara moga jo amoso nyikwara mogi noimore uru kumoro amora muwinjo wae go odhiambo masani an kaka owachnu noero an iluonga ni Nicholas Odipo an jakom mar Kenya National Union of Medical Lab Officers ma ong'ere gi yo machuok ni NAMLO aja Homa Bay Jandhiwa kaka eta koro apani kaka eta ni Kanyamwa machiegni ahinya yes arakamano wagero kamano kuom loso thuolo wagoe kodi mbaka jo Kanyamwa bendo ng'ene achiel kuom gi nitiere riwruogno kendo gitimo tijego mag reso ngima oganda nyiswa ni to osebedo nade wuodhni nochakore kanye wechego mag universal health coverage en achiel kuom gima be nowuok ndalo mane corona chakore kendo en achiel kuom yorego mag jolo sector mar thieth nyiswa ni to nwachako kanye mondo wagik kama wantie kawuono erokamano koro weche mag universal health coverage nochakore around 2018-2019 ma kinyalo paro ne nitie pioneering moro mane ker mane odhi dala miluongo ni Uhuru Kenyatta nochako kane obiro gi gimiluongo ni Big Four agenda so Big Four agenda ne nitiere UHC no as kuom gine ne Big Four agenda noero koro ne kinyalo paro ne gichako ginieri gi Kisumu, Isiolo, Nyeri to gi Machakos ka ne gitimo godo mpango noero mondo gine kaka ginyalo tere e Kenya te to kapok ne gigik kanyo makoro ne ginyalo roll ginieri mondo dhi e Kenya te ne korona biro higa mar 2020 koro ka korona biro to jotich mag thieth ne thin to korona bende ne ok wang'eyo kaka ne dhi bedo ma niwacho ni economies mag pinje te nodhi e recess koro ne piny owacho mar Uhuru Kenyatta no ogolo chik mondo ondik ji tije mag orak mondo kony piny Kenya gore gi lwenj mar korona kono ndik jotich 8,500 ma 8,500 noting'o jotich mopogore opogore nikech kanyo mar thieth wan migewni mopogore opogore ibiro yudo ka nitiere jok miluongo ni nurses jok miluongo ni dakteche go eko jok miluongo ni clinical officers to gi wan kaka wan jo laboratory officers wan joma pimo ji e lab koro nodhi kamanero to kane jogieri ne owuro golo chik ma kamanero jowa mag jo UHC gi nonego bed ni indiko gi Public Service Commission nikech ne en chal ka gima ne kero Uhuru ne dwa konyo governors to kaka in bende ing'e kaka governors wa chal ne gichako mana lweny gi kanyo ka giwacho ni gin independent mondo wegi gi ndik jogi eki koro no wayudo ndiko tieng' ji diriyo ne nitie jok manondik gi Public Service Commission to nitie jok manondik gi County Public Service Boards but chudo manichulo godo osach jogi eki ne wuok e National Government Ministry of Health koro wadhi gi jogi eki wadhi kamano to e wiye kanyero nong'is lakteche mag UHC gi eki ni korak gi pok orumo orak mar higni 3 to ne gidhi bedo absorbed e PNP koro PNP ema wacho ni orak mar permanent and pensionable orak ni rumo 2023 koro ne wa expect ni kwa gik 2023 to jowagi eki ne dhi yudo orak mar PNP sirikal nodhi olokore 2022
to wabiro gi sirkal manyien 2023. Koro kwadhi wachako wachoge ni to orak ni eri dhi rumo around April May, dak wane ka uchapni mondo ominwa jogi eki permanent and pensionable nieri. To nitie summit moro ne gidhiye mago jo governors to gi Ker Ruto. Koro ka gidhi to gidhi giwinjore summit no ni Kenya pod onge pesa, gidhi miyo jogi eki orak mar higni 2 eka ging'i kaka gidhi ketogi. Lakini Public Service Commission ma en umbrella en mong'iyo kaka indiko jotich as per constitution mar Kenya. En mong'iyo kaka no advance jogi na pana udhi timo ne jogi marach nikech ne wasewinjore kodgi ni ma e gima wadhi timo. To governors ogoni ngang' nyaka wamigi manorak kaka nomigi chande. Koro gidhi to giketo ragni eri obedo higa achiel mokwongo, to kapok orumo gidhi giloke ni obedo higni adi kowuok 2023 nyaka 2020 mano ne gitieko nyaka higa mokalo ni eri ma 2024. Norak no dhi rumo na April May again nikech ne gin tieng' diriyo. Koro kagik around December ma 2023 to wachako kendo wach penjogi orak dhi rumo 2024. Ang'o momiyo ok unyal nyisowa kaka jogi eki udhi ketogi orak mar permanent and pensionable. Kanye mane gibiro gi wach mar summit ni ne gisewinjore summit ni UHC ok migi ginene, ok dhi migi nyaka ok dhi migi orak mar PNP, medgi another 2 years mondo gimany pesa. Ineno. Koro ne gimiyogi orak mar higni adi kendo? Higni 2. Mano higa mokalo ma 2024. Ma kawuono ni eri orak no osetieko higa achiel, ochako hike mar 2. Mochako hike mar 2 ni kanyocha warango budget, wayudo ka budget ok oketi mar jogi. Budget ma giketo ma 2025-2026 en budget mar stipend ma gichudo sani eri. Ema koro wachako go koko kwa penjo gini ta ng'adhi mbele ka. To kapok mano chopo, higa mokalo ne wawuotho Nairobi nindi. Ka wang'anyo, wabiro Afya House, wadhi Parliament, wadhi Public Service Commission, wadhi Treasury, wadhi SRC, wadhi kar riwruok mar governors COG. To wachore ni pesa jo UHC noketi e supplementary budget higa mokalo. Mano September, October. Noket pesa mane the transition jogi eki e permanent and pensionable $4 billion. Mane mokwang'eyo kumane pesa no dhiye. Nomi Ministry of Health kong'isi gi Parliament oketo negi mowacho ni kauru pesa ni mondo maun kod ranyisi. Yes, wan gi ranyisi ni pesa no nochiw mar $4 billion. Kunwa expect ni nikech nosechiw supplementary budget jogi dhi ndiki. Kogi kawuono jogi pok ondiki. Kore machako another round mar ng'anyo to dwali kelo ka. Koro buchwa mokwongo manobedo gi dwale ne tarik 4 dwe mar 4. In fact chieng' no ere mane Ogine ne odonjo office kokawo kuom mama mane luongo ne Dibora. Koro nodhi owachonwa ni odhi timo consultation gi Treasury, odhi timo consultation gi Parliament, gi Senate, odhi timo consultation gi Council of Governors, odhi timo consultation gi Ker. Kosetieko consultations gi to nwabiro mondo obi owachnwa kaka
ging'ado. Koro nomiwa dweche ginene wigi adek. Koro wadhi wigi adek ni wayudo koko luongwa wandikone penje ni to mane iwachonwa ni idhi timo consultation eri ang'a dhi mbele. Koro noluongwa bura machielo tarik 6 dweni. Odwa bedo kode piny to emobire gi wach mar ni gidwa transfer jogi eki into the counties. Koro kanowache gima nowachonwa e burano nopogore gi gima ne gidhi gikete press. Kech nowacho ni ginene giterogi to giterogi ka pesa mar 4.2 billion manonego beni imedo ewi stipend ni mondo to transfer jogi eki into P&P luwe as from 1st July. Koro gin kapok wawuok ta kanyero wayudo ka gisegolo wach ne ofwambo gi keyo maun oketo gi kanyero to giloko gi chachande ni payroll gi transfer to gidhi transfer gi stipend mane ok wawinjore. Owinyo miyowa chandruok sana sawa gi jowa ma UHC. Wan ok pok wagolo statement. Ne pok wagolo statement to iyudo ka gin gisedhi ma giwacho gicha. Koro ng'eno dhi kelo chwanyruok kindwa nikech koro jo UHC neno ni kagima wausogi. But ne ok wausogi. Wan watiyo gi gima ne wawacho e mesa. Koro neno kuma koro jogi eki chak dhi timo giwacho gima ne okwa. Koro kanye manwa chich ni to ang'a dhi mbele ka. Kwa nyalo bedo e mesa for 2 hours, 3 hours kwa discuss weche mag UHC gieki mwadhi mwawinjore. To kapok wawuok kata ne e ginene get Afya House to statement migolo ni ok en kaka makata na gima ne giore e ginene e media mar ni wa call off strike. Nobedo signed gi jadi Daktari Oluga to gi CEO ma ginene ma Council of Governors. Wan kaka wan jo unions riwruok ne ok wasign kumora mora. Koro nwa penjore ni to rach ma jogi ni kodo gieki ten rach mane. Kare gini ne nigi kukune. Gini gi kukune ni wuondowa ka endi ni mondo ginene giter payroll counties kasto giwe ne jo counties ginene shida ni. Dipo kaka in komiu thuolo kawuono. Yes. Duer bede lwet piny owacho mamalo e Moech kata bedni kotudwa bede lwet counties. Ing'eni Lydia, health and devolved. Mamano ero gima kata wan be wang'eyo. Yiero nitiere joma gombo ni gibed gi national government. Lakini sirkal mamalo nigi kuonde tich matin mar health nikech king'iyo katiba mar Kenya en ni ministry kata gin national government en odil gi policies to gi national referral hospitals kende. Wach mar thieth ichiwo gi jo counties. To majority mag jo UHC gi nondiki gi mondo gidhi gichiw thieth e counties. Koro gima ne timore ka en ng'uk mane jogi ochako gwenyore godo kane jowa gi ndiko. Ineno. To onge gima osekethore. Ing'eni seche mimiya orak ting'isa ni ka gikodi kama to ntie ma idhi tim. To koro jogi kilokore. Sirkal lokore kodwa ok gidwa miyo jowa gi eki oragni eri. Nikech kane ginyalo miyo orak to jowa gi eki tiye counties nikech counties ema gisebedo ka gitiye. Higni 5 ma gisebedo ka gitiyo koro gichiko higni 6. Maiso ni onge mar omenda ema koro miyo jo county bende koro tamore kawo. Kamano. Nikech kata na kwa chako higa mokalo jo county nonyisogi ni wan jogi eki osebedo ka tiyonwa. Miwa mana pesa. To ne ok gimiyogi. Ne ok gimiyogi. Nikech ng'eni county be yuago wach mar wage bill. Giwacho ni wage bill gi ni malo. To magi jok ma ne okel kane gionge gi mpango. Sirkal mamalo mane nigi mpango.
kane gidwa konyo piny. To samoro an bende alaumu jo counties nikech gin bende gitimore ka gima jogi eki pok okonyogi. Jo UHC gi eki kidhi osiptal ma level 2, level 3, sani eri osiptendego mang'eny kabisa olor nikech jo UHC ni e strike. Kaka noketgi ne gidhi gidhirogi e level 2 gi level 3 mondo gidhi giti kuro. Koro majority mag osiptendego eko olor. To kata ka ok olorgi, service ni piny nikech shortage mar staff ma jogo kreo ginene kelo ne wach gomo magigomo ni eri. Koro gin bende ok onego bed ni gitimore kaka gitimore ni eri. Ng'ato kosekonyi nyaka igone erokamano ni ng'ani okonyi. To ang'o monego bed ni gitimo? Kaka gi jo county pok gikelo effort moro amora mar manyo pesa mondo jogi ondik PNP. Pesa ni wan mwasebedo kwa manye kaka unions. Gin gi ling, sirikal mamalo ling, koro wan ma wan kaendi nikech koro wan to ok onyal ling. Koro winjo ka attend counties okawo ka mora mondo mi okao. Pok gikawo. Nikech ka de gikawo, ing'e ni josiasa nitie dhok ma giwacho. Kendo ka gibede mesa to nitiere dhok ma giwacho pogre gi dhok ma wawacho. Ka de gidwa konyowa, to kaka nwachako go wachni eri higa ma 2023, de gikawo wachni, gibiro gibedo gi piny owacho mamalo, giwacho na pana jogi osekonyowa to kwadwa nwawegi. Wan ng'ik ma wan godo en ma gima konywa uru mondo wakaw jogi eki. Ging'e kaka giwuoyo. Koro kawuono an surprise ni giwacho ni ok gine. Okay, fine. Wacho ma giwacho no ber kodwa. Yes, nikech wan kaka wan jo union, koponi ok gidwar jogi eki, koro miyo wabedo gi teko, wang'iyo kuma wanyalo keto teko no ero. Unlike ka de giwach ni gin be gidwaro jogi mondo dhi, mano de gi destabilize wa. Koro sani wang'e ni kuma wadhi kete wach en ka Duale ka to gi parliament kaya chande. To kata ka ni winjo kaka Duale osebedo ka wuoyo weekend no wuoyo nyaka Friday, ok ochal ng'at ma nigi gombo mar mondo tiek wach ni eri. Kanye madwa penji penjona ne biro kanyo odipo. To dipo ni winjo ka gima lokruok moro osebed kitime sekta ni mar thieth bende. Mana ka sekta na moko e sirikal. To kata kamano wach mar thieth kaka nwacha kwa wacho en gino amulo ganda kendo winjo bed ni kawe gi pek mowinjore. Kata kamano iparo nade dipo ni lokruok misikitime migawo ni ema mono chenro samoro mochaki rem chopo kare? Lydia, lokruok ber to lokruok rach. Nikech joluo wacho ni kuma iluokori ok ituoye, manyiso ni lokruok ber. Jal mane Duale ni okawo kuome, ne waneno ka ne ok en ng'at moro ma winjo gima onego bed ni timo. Koro kane Duale obiro, nwang'e ni Duale osebedo jasiasa e Kenya ka, to kendo be osebedo jatelo e Kenya ka endi e yo moro mang'eny. Kone wawe ni onyalo konyowa, to gi kata kaka nowuoyo nwawe ni odhi konyowa. Koro ok apar ni lokruok misiki loko godo jogi gi eki ema nyalo kelo wachni, nikech kane supplementary budget nosekel to gilal godo. Koro sani Duale nyisowa ni wan mondo wadhi parliament mondo wadhi wakwa pesa. To wan kaka jo unions ok wandiko jogi. En mondiko jogi. Magin En monego be ni odhi kwayo pesa no ero. To parliament kaya chande be chal ka gima be gituo kodwa, gidwa nyisowa adieri. Nikech kwadhi to giwacho ni pesa ni wadhi keto. Koro sani pesa ok okete budget. To gidwa nyisowa kaka idhi time budget tidhi som. Dwe manyien idhi som budget. Ok gidwa wachonwa kaka kuma pesa ni dhi wuoke. Koro ok ang'eyo ni josiasa wa ma Kenya ka gin josiasa machal nade, nikech thieth en gima ng'ata kata mana jasiasa
kobedo matuo to nyaka thiedhe. Ok inyal bedo ni iwacho ni in iduong' ma iloyo tuo onge ng'a oloyo. Komaki to nyaka dhi mondo dhi othiedhi. But chal ka gima what deal gi jok ma gin ginenore ni ok ginyal bedo matuo. Ok, sawa, ginyalo bedo matuo, gibiro dhi osiptende madongo dongo man Nairobi kagi. Lakini gima nitie jok manogone gi kura ma en responsibility gi mondo gitim ang'o, mondo gitine jogi eki. Sani ka jok manogone gi kura gi ok yud thieth, githo e gweng', gidwa lidi jomage ka ji osetho te. Nikech ok wanya bedo nwabedo ka iluongo ni ginene ostrich maketo wiye kuoyo to we siandane ginene oko. Ma e gima timore gi jogi eki. Nikech nitie jok maritogi e gwenge. Kidhi e gwenge wa yudo ka ji tuo. Ji matin sana mangima. Kila ng'ato dwa nano dhi oyud thieth. Marame. To in ka koro in ng'ato no trust gi kura ne mong'isi ni in koro dhi i-representwa. To gima kama timore. Titimori ni ok ing'eyo. Koro an to alaumu jotendwa ma josiasa. Kochakore gi governors, kochakore gi senators, MPs gi human rep. Nikech gin ka to governors ni koya chande. Parliament nigi teko. Ginyalo luongo Afya House ma ging'isgi nikech utamoru moki ok unya keto pesa ginene. Pesa mag jogi eki ka wakete gi thuon. Wang'ado pesa umoro ka, wanduso ka, kasto waketo pesa no mondo bed ni dhi ndik godo jogi eki. Koro ka kuwinjo tunjo gima jotelo osego piny kose jo jotelo mosego wa piny. Jotelo mosego wa piny nikech ka ng'anyo waseng'anyo moromo. En ng'anya di ma gidwa nwa ng'any mondo mi giyie gitimnwa kaka wakwayo mondo gitimnwa. Nyocha ero koro ginene wayudo jakom mar health committee, Dr. Nyikal. Nyoro nya winjo audio ne moro. Ok en ng'at ke audio no ero ka Nyikal nyalo winjo ken notemo wacho ne jogi, otemo laumu jowa ma jo UHC gin ke chapa ni nen ja UHC moro ema nogochone to koro okawo audio no to kelo. Owacho ni un kanosaen orakni eri ang'o miyo nuiye pesa no ero. Kenya kuma ne nitiere cha ni nyalo wacho ni hapana, wan nyaki kuom miyo pesa ma kuma gine ne ma ichulo ji joma moko go eko. To economists not study recess ne ngungi ng'ano ng'e ni economists nyalo. Koro sei manu keto no ndalo nyo. Mane ma koro miyo gikelo no. Yes. Yeah. Nikech odwano wabed jok ma wan patriotic. Jowagi eki ne patriotic. Gineno ka piny ne dung buru, piny ne nigi mudho. Corona nitie ka olor kuonde duto te. To sirikal ong'iso gi ni sani wan gi 40,000 gi 50,000. We wamiu magi eki ukonywa mondo wakal gini. Kwa kale to wadhi timang'o, wadhi miyo PNP. Kata ka in ng'at ma patriotic, ibiro yie mondo ikuong ikony pinyu ka pinyu gine ti trust sirikal maru mondo. Lakini kosa ni eri gino gine gik mane jogi. Lakini ok wan gadier ni siuma kamano nogo ne Dr. Nyikal nikech bende onge kamar duoko penjo makama. Gine lakini entiere. Ok wan gadier, en gine paro. Lakini an kode. In kode. An kode. Yes. Ere gima gini timonu kaka jochiw thieth, sana jogo machiwo thieth e kor gwenge, ne wacho ne oganda ne gin gi chuny mar ng'iyo ne piny ne dhi kamarach kendo ne giwuok oko mar konyo. Okang' makama ma bende koro samoro gineno ka gima gidiwo piny owacho mamalo kata migawo mar thieth ok dwa kawo gi mondo mi ondik gi tich kaka owinjore. Jo kaunti bende wacho ni diro gi kocha. Gini timo ang'o e jachiw thieth? Gini pachi kaka bi chiyo kinyi winjo nade in gini miyowa mistrust gi sirikende mekwa mag counties to gi mag
mag pinyo mamalo nieri. To kaka gitime ni, gidhi miyowa wan bende koro wabed gi stand moro maka chieng' moro kata ka koro wadhi negotiation to ing'eyo gima idhi handle. Ineno. Adier ber ng'ato nego bed ni chungi wadgi adiera. Lakini ka in seche duto te itimo ichungi ji mane miriambo. Kasi idwa tiyo gi power ni mobedo donated gi katiba mondo hiny godo jomoko. Ok en gima ber. Koro jowa gieki mokwongo gisetho mang'eny. Githo gi suicide mostly. To gi lifestyle diseases ma ng'ato ka ne onge gi stress ma wayudo giyudo sani de ok githo. Wasewito ji 43 e yo magin to ji 43 ni chal ka gima nus margi otho e suicide. Ineno. Koro nyalo neno gima gini kelonwa. To wan gi jok ma ka sani ginyalo wacha ni ma wach mwatieko. Inyalo tieke. Nyoro nyago temo go kwan mar 4.2 billion ewi budget mar Kenya. Sani wadhi tiyo gi budget mar 4 trillion donge. To wan wadwaro 4 billion. It is 0.01% mar budget ma Kenya. Ma emo yware ne godo jogi eki. 0.01%. Ok ta 10%. Ok ta 1%. Gituonwa pesa ni eri. Gimiyowa odiochieng' wantie barabara kwago firimbi. Ok giwinj kata na wich kuot. To gimiyowa 0.01% ni eri. Koso 4 billion makoro gitamo wa ni eri. Ang'o monyalo ginenegi timo negi. Wan onyalo loko ngima wa. Lakini ginto gi appetite gi mar pesa wang'e ni 4 billion ok nyalo loko ngima gi. Koro gikelno pesa ni wan onyalo loko ngima wa. Mondo wawere gi weche mang'eny jogi odhi otine ginene. Jogi ne patriotic onego ben gi kuong ng'iye e ginene e lens no ero. Patriotism emomiyo ne gikaw pesa no ero mondo gikuong gol Kenya e ginene e mudho no ero. Kenya sani osewuok e mudho kendo gilandonwa kaka economy dhi maber. Namba 6. Giwacho kik gine kata na sani wadhi tarik 1 ibiro winjo kaka giwacho ni sani eri economy ber. Economy ber ang'o miyo ginyamiyowa 4 billion. Ang'o miyo gituonwa en ngudi mane. Koro jowa hinyore. Nitiere kit kaka utiyo to king'iyo malong'o. Ere kaka rem ketou e lwet piny owacho kata kaunti. Ere gima osetimo ahinya te yore mabedo chiwo go thieth. Dipo ni chuny jochiw thieth osegore ahinya to kane pok oloro osiptendego. Wacho ni sani to thoth gi sani oloro nikech ng'anyo ma kamano. Ere gima gini timo e kit kaka uchiwo chenro mag thieth. Ing'e ni Lydia kumitiye iwacho ni time ginene mwatieko kar tich en time mang'eny sana. Makari mar tich nyaka ibed mamor gi kari mar tich. Ka ok imor gi kari mar tich to kata output mari mimiyo godo ji nyalo bedo matin. Jogi awacho ni giyudo siling 40,000 to gi 50,000. Gin less, giyudo half nus mar jok manie permanent and pensionable yudo. Mano nyalo affect tiji. Ka jatuo achiel emuneno, ng'ato achiel yudo pesa half miyudo ma ng'at machielo yudo. Ineno. Nyalo miyo ng'at ma yudo nus pesa ni eri chunye bed gi ng'uk. Enani kane wadonje gini eri ni wakawo oath ni kata rach kata ber to nyaka ichiwa service. Koro gisebedo ka gichiwo service. Mogik kuma koro awayo jogore gi dhok. Iwacho ni ok ginyal. Seche michiwo service no ing'e ni kidhi kocha ndikide gweng' kocha ji luongi ni daktari. Ting'e gik matimo gidhi mbele. In gi nyithindo monego bed ni chiemo.
samoro bende iluongi e buche mondo idhi gol pesa to in isiki ionge aonga pesa, in daktari manade, kipenji ni daktari manade maonge pesa. Koro miyo jowa gieki nyaka gibed gi depression. Wa understand gi nikech gima piny owacho osetimonegi ok en gima ber. Nonego bed ni kaka ne gisingo ne gin wadhi miyou orak ni, ne gidhi adhiya mondo gimigi orak, wachni koro rumo. But gino ohinyo both sides. Ohinyo joma tuo magombo thieth, to ohinyowa wabende kaka wan jotich. Yeah. Koro jok manoto onego konywa to cha gin ema koro gigolowa ka basidi. Dhi koni. Yeah. Kopogore gi weche awinjo kiwacho ni usiku kung'anyo kendo ni ng'anyo ma iwacho ni pile ka pile. Kopogore gi ng'anyo go, seche mudhi ng'anyo, en report mane mutero migawo mar thieth? Ripode nwasemiyo gi petition, nwasemiyo gi memorandum. Koro sani gima wadhi ng'anyo, wadhi penjo gi ni to weche wadhi nade. Lakini kidhi ting'isi mana ni beduru mos weche ulosore. Sani eri gima koro hinyowa sana en budget mane ok oket gi wach UHC ni e budget. Yeah. Nikech orak dhi rumo dwe mar 4 higa manyien. Korumo dwe mar 4 higa manyien, mondo wami wadonje another financial year dhi bedo dweche 2 kata dweche 3. Ko dweche 2 madhi 3 gidhi bedo ka uonge tich. Waonge tich. To ok wanyal trust gini gidhi miyowa. Ok ginene gidhi miyowa pesa nero. Ka sani ema gitamore, ere kaka wadhi trust gini gidhi miyowa higa manyien seche maonge tich. Yeah. Seche motwa kode gin to ginyiso nang'o? Jogi dhogi mit sana. Nikech kane wadhi e parliament higa mokalo cha, ema ne giwacho ni gidhi golo supplementary budget. To supplementary budget nogol. Man to gima wang'eyo. Nogol, kuma afya osotere, ema ok wang'eyo to bok wanya wacho. Yeah? But pesa ne parliament ogolo. Moketo maber ni dhi undik jogi e KPDP. Yeah? Duale nochako kodwa yo maber. Lakini along the way, ochako ng'isowa kido marach. Nikech kane wachako kode mowacho ni wamiye wigi 3, odhi tieko wachnwa ni eri. Wamiye wigi 3 kwa biro, to miwa resolution mane gibedo godo e consultations, and then kwa sewinjore kwa wuok ni to omiyo another version mane ok wawinjore godo. Ok kanyo owuondowa. Yes, kanyo owuondowa mang'eny sana. Mane momiyo ineno ka sani wang'anyo, kiny wane ng'anyo, to wadhi ng'anyo nyaka Wednesday. To joma manyien be wang'anyo. Wabro ng'anyo nyaka chieng' wayud permanent and pensionable. Odipo seche miwacho kamano, nitiere ng'ato ma bende en japuonj kamoro. En bende nyaka nocham buk motieki morwako ogudu. Pok nodonjo e klas nopuonjo. Osemanyo ndiko barua ok chopi. Samoro nitiere sirikal bende ndalo moko nanyo ka jatend piny wacho ni samoro bende udewe jomoko. Nitiere jomoko iluongo ni professionals. Mamoko bende timo tije moko kendo sirikal nyaka ng'igi giduto bende mondo mi gin bende dewo ywakgi. Bentie kumoro munyalo dok e piny kata compromise. Kumunyalo gike mowach ni kae to anyalo dok piny matin mondo jowete moko ka bende ng'i pono ni budget matin kata odiyore kaluwore gi pek mar ngima. Lydia dwa ni akwer gimoro achiel. Kenya nigi pesa. Nikech wachulo ushuru. Koro kwa chulo ushuru, ok inyal wacho ni uonge pesa. Pesa nitie. Koro wach mar ni ngima tekno, mano to wawuoge mokwongo. Namba 2, any duty mar sirikal mondo ng'e ni ji nigi tije matimo. Koro seche ma ng'ato donjo e sirikal, an ok an ja programa kata ja planning ahinya, lakini awinjo ga ka giwacho ni nyaka ibed gi short term to gi long term. Masani to gima kata nami dwaro higni 10.
Koro ok wanyal bedo, in fact wan ok wadwa kata nani mondo ndik jowa manyien. Pok wawacho mano. Wadwa no ndik jogo mane gindiko ma giwacho ne gini ibro migi permanent and pensionable terms. Gin udwa man gichop singo mano e singo mwadwaro. Yeah. Koro ka wadhi gi ne wadwa chako consider jomoko. E piny masani eri nyaka ikuongi ing'iyo ni mari dhi nade. E odi kanyi nade e kichake gine. Kata na joluo nowacho ni chan mako wadu ok moni nindo. Ya koro wan nyaka wakwongwa wagaga marwa ni eri ma girwaknwa gi e permanent and pensionable. But oken chandruok marwa ka ji onge tich. Onego beni wawuok watet wangiso sirikal ni kaka in sirikal mani igine ne nyaka ibed gi katiba, nikech chik mar katiba en ni nyaka wayud chiemo, nyaka wayud pi, nyaka wayud udi. Gigi wadhi yudo gi nang'o? Mana kumiyowa tich mwatimo e kwa nyalo nyiewo chiemo, wanyalo yudo pi maler, to wanyalo yudo ang'o? Ot kwachulo. Yeah. Koro wach mar ni wa compromise no ok nyalre sani. Wagaga winyo ka winyo ywak ne ng'at ma owinji gimbili ting mana mabango. Do neno ka ne diere moko ne giting'o mabango ka endi ma wach gi gine ne ne giting'o mabango ka almost 1 week. Ka giringa gine parliament gine TSC to gine mar gibiro mo gine wan koro rachwan marwa rachwan ni koro wan gi employers 48. Mane shida ma wan godo. Koro nikech jogi ekie mane ondikowa koro wang'e kumwa wadhiye. Kuma ne gidwa tero wan wakwong wadhi e county cha macha to ne wasedagi. Kata governors noseng'e ni wasedagi. Ne ok wanyal yie ni gidhi e county kapok pesa gi nowuok. Wachiegni tieko aneno ka dak kodong' abich kanyo ka ng'eny. King'iyo wach ni malong'o, ere lesson kata puonj mowinjo bed ni jogo ma bende keto chikegi kendo tayo kengegi mag ndiko kendo keto e tich jochiw thieth gi, ere mowinjo bed ni gipuonjore kae? Ing'e ni chiwo thieth en ratiro mar ogandawa. Article 43 owacho ni every person has a right to the highest attainable standards of healthcare. Thieth ni eri governor ok nyal time, chuni nyaka ndik ji madhi time. Puonjo monego bed ni gipuonjore ka en ni onego bed ni wang'iyo kaka oganda wa grow gi disease burden mar each county to i-projecte gi number of staff midwaro mondo konyi ikel health ne ji. Yeah? Mane gima lak. To another thing onego bed ni gipuonjore ni oganda wan ji achiel. The fact that ni nomiyi telo ok onego bed ni ibedo ni in mkora kata idwa ni mondo inind ne jowadu sana. Seche minindo ne jowadu kata na quality of healthcare ma Article 43 wacho cha ok nyalo yudore. Koro mokwongo tik onego bed ni jowa ong'e ni miyo ji thieth en ratiro. Kapok kata kwaketo mar projecting ang'ogo nyaka wakwong wang'e ni miyo ji thieth kata ka ng'ato biro ni en gi malaria en ratiche mar mondo imiye thieth. Bang' kwaseng'e mano ero to wanyalo koro chako projections mawacho gieki. Yeah? To wabedo jok moko maratiro, ok jok mobagni ma iwacho ma to kinyi lokori koni to kinyi lokori koni. Yes. Koro nyaka wabed jok maratiro moyie ni wadwa tiyo ne piny mondo piny wani olokore. Tuoche ma wan godo gin tuoche ma kade gibeda ni gin jok ma serious. Because anieri wadil gi more serious issues kaka cancer to communicable diseases gi. Kimagi diko wasetieko.
tok gi dwar manero. Yeah. Nano kanyo Jawarianda Jack wacho ni omor ahinya kendo wacho ni omor kodi, wacho ni daktari ma wiye ler kendo wacho ni omor kaka ilero wechego. Eno bende Nyakwara Surko Gweno wacho ni osebedo kodwa e chenro. No bende otemo penjo mopenj gi Monica Kumuta pane wase temo doi ahinya wacho kanyo ni entie kodwa e chenro. Kata kamano openjo ni ang'o mamiyo lakteche mag UHC koro diwa, mosebedo katimore apani an achiel kuom gigo mosebedo kwa duoko penjo mare. Wadong' dakika matin kende daktari bende aneno Vitalis Ochieng wuod Game Karariw wacho ni twak ber ahinya kendo wacho ni luwo chenro yo makare to du nyiso gie ni to ang'o mosekelo tungni makama. Aparo ni ng'eny gi waseduoko penjo koso nitie gimidwa medo. Ng'eny gi waseduoko unless ni odwaro ni mondo nitie kuma waler ne yo maber e yo makare, but ng'eny gi waseduoko. Tungni en mok gidwa miyowa pesa mondo wadhi e counties. Wan wayie dhi e counties nikech kanye mondo ketwa ni wadhi watiye. Okwanye watetete kwanya tiyo e national government. Kata na sana kopone national government mokawo dhi timona ka gin go siptende ma ginyalo ketwa godo onge problem. Koro nyiso ni counties nigo siptende kendo en kuma tijno winjore godo. Yes. Yeah. Nikech 8,500 kata king'iyo Kenyatta nikech national government nigi Kenyatta, en gi KU, en gi MTRH, sani koro gidhi loso Jaramogi Oginga Odinga ma Kisumu cha. To en gi gik moko kaka KEMSA, MTC, ginene moko go namba no ng'eny. Namba no ok ginyal absorb gite. Chuno ni namba no part of it nyaka dhi e county. Koro gin gimiyo miya pesa. Wan comfortable kocha chande. Wang'e kako wabiro wuoyo gi governors go eko. Wang'e ni gin be ginyowa ok gichulwa yo makare. Ok gidwa miyowa promotion. But gin wang'e kako wabiro wuoyo kodgi. Gikwong gimiwa miya maendi. Kako wabiro wuoyo gi governors to wang'e. Serikal malo chiw pesa. Udhi panguru gi governors. Wabok pangra kodgi. Usebedo kutiyo kodgi. Yes. Wasetiyo kodgi sani e rigni 10 gi wiye. Yeah. Wakethore to wadogo wawinjore. Kamano ya Dr. Dipo kwa tieko ng'iye kamera cha tir tiwuoye wach maingo kata ujumbe message maingo ne sirikal mamalo. Gima dwa wacho ne sirikal mamalo, watiuru gadieri. Kenya ni marwa, to kae mwabiro dakie mwati mwathoe maikwa ka waonge gi piny machielo. To kendo kata naka ning'iyo wang' liech iwinjo ka Samia Suluhu wacho nani wawere gi pinye, mangiso ni ok odwar jok piny moko mondo dhi kocha. Koro waweuru wach mar miriasia mwasiko kwa riambo. Jowa ma jo county governors ung'eyo dhok munyalo wacho gi sirikal mamalo to kata na ker owuon. Jo UHC osebedo ka tiyonu sani higni 5.5 dhi 6. Ung'e tich ma jogi timo. Wawe uwondore ni ok wang'eyo gima jo UHC timo. Wuoguru oko ukonywa kwa pesa ni eri mondo pesa ni owuogi jowa ma jo UHC oyud orak mar permanent and pensionable. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgajong mano kanyo en jakoma Kenya National Union of Medical Laboratory Officers kata KUMLO, Dr. Nicholas Odipo. Winjo gi it Nyakoro Mgajong kwayo mar gen mondo mi sirikal goli omenda. Giwacho ni gin giikore gidhi tiyo gi counties, gisebedo ka gitiyo kuom higni ma 10 kuom mano gintie kod yie ni kochiwnegi omenda no to gidhi gitiyo makare. Gino marwa en ni tungni makama bro bedo kod gigo kendo ganda bro tiyo yo makare kokalo kuom jochiw thieth mag UHC. Ono network mana meny piny Nyakoro Mgajong kata kamano romo kendo saa 3 chenro maro imore weche manyien ma media. Boritima sane nyinga Lydia.